wacha ni nitie jok ma kinene bab jakom ti neno ka iro wuok. Kineno jakom wuotho gi jal miluongo ni mwangi. Mano okil mare kum thuolo malach. Kineno ka party Gladys Wanga oteno bathe. Kineno ka Junet oteno bathe. Mana kaka nineno oteno bathe stairs maga. Yes. To gi youth leader Oburo Mino Ginga. Yes. Ata wonya koga. Wonya koga. Kineno kochung kanyo. Tingeni weche urumo. Koro weche usirumo to kapok abire irumo mar wach Victor. Wakwongo ng'iyo to jakom kech mai gima nyaka waler ne jopiny. Nyo nigi options mage. Options ma jakom ni godo kama wachomoni. To William nigi options mage. Mokwongo en ni jakom nigi option mar tiyo gi William Ruto. Kotiyo gi William Ruto, rach gi ber mage madhi wuok e gino. Mar ariyo, en ni jakom kata ODM nyalo dhi kendgi e yiero mar 2027. To ging'iyo ni ka gidhi kendgi e yiero mar 27 to scenario madhi wuok gin adi? Gin ariyo. Mokwongo